Tiene ni gidwa ng'iyo ni nyithindo dhi school, jo secondary, JSS, jo primary to gi universities. Universities wasebedo ka ok dhi maber nikech pesa mimiyogi ok osebedo koromo. To mbadi kawuono jobod biro luonge ni expert mbadi kawuono omiyo institutions pesa maber. Ma wangeno ni capitation manyocha thago skunde kobiro higa manyien. To koro skunde wago biro yudo pesa maber. To mar ariyo, budget ma kawuono onge tax momedi. Kako osome owacho ni wang'ni ok omedo tax. Gimo omedo temo ne gidwa choko revenue. Kaluwore gi kendo gimedo tax base wa, gimedo revenue base gimedo. Koro kendo ok wadhi olo pesa ka oko mang'eny. Wadhi mana olo milion 200 moko ma filo deposit. To gi domestic borrowing. Tiende ni pesa miolo ei Kenya ka ma en milion maromo 600 gi wiye. Koro magi emodhi loso go bugni mane nyalo donjo. Omiyo budget ni koponi ginyalo implement kaka en ni, taparo ni economy marwa dhi dok maber. Jomoko wacho ni seche ma iholo pesa mathoth e piny kata domestic borrowing, idhi thung'o jopiny madhi kawo hola e bengi nikech giyudo ka sirikal osekawo hola e bengi ma dhi tamo japiny maonge kod yuto dhi kawo hola e bengi nikech sirikal dhi doko osekawo pesa mathoth e bengi. Inyalo wacho ang'o wach ma domestic borrowing? Mano iluongo ni kwang'iyo finance maber, mano theory, lakini practically ka central bank or lower borrowing rates, small bank